Ya koromo gi paro mopogore opogore medo mienjo e kinde ni ma skunde koro gol chik kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi yaw chieng' wuok tich juma manyien. Ikruok mane moseketi mar mondo mi chenro makamaendi odhi e yo makare. Ji 61 mana wito ngimagi e masira ma yudo chieng' kawuono ok timnegi alama makende. Piny owacho osingo mar dhi nyime kod siro familia mago mane yudo midhiero e gwenge ma opogore opogore. Bende lakteche ne otieko ng'anyo margi odiochieng' manyoro. En ang'o motimore tok mano? Nitie riwruoge mamoko mapod nitiere kod ng'ur makoni kod kocha ka giwacho ni piny owacho oloko toke kendo ok osebedo kawinjo ng'ur margi. Kaunti ma Migori en mano bende ne odonjo e wi weche mapek mabende otimore juma mokadho kutenore kod kedo makoni kod kocha ahinya bende korito gi weche mag siasa. Jotelo kaunti ma Migori loso e wach machal kama kaachiel kod gin kanye jomo osebedo kwaluwo mondo moyang ni e historia margi kata sigana margi mago bende oselosi ahinya to thuondi luo to kod jogo mane nigi sigana ma wanyalo puonjore kendo yudo ng'eyo kowuok kuomgi. Magi to kod mamoko nyakwaro mga jwang' magi weche maomiyo pek. And as a government, we are going to make an arrangement with effect from next week so that we supply through KICD the textbooks which were destroyed. Kata choy maonge. Kama nyithindo dhibete onge. Jodito mag migao mar somo ne otimo limbe mar podho chal mag skunde motelo ne yiepo chieng' wuok tich e kinde ma ywak to pod nitie jopiny ewi ikruok kaluwore gi oula ma osehinyo skunde. Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. Sasa tuko pamoja na yeye, baba yake, mtoto wao mwingine last born hajapatikana bado. Lubiaten Kenya Rigathi Gachagua ne otolne lamo ne ringreji 61 manyocho tho e masira mar oula ma Imahiu lit to pod okwako moko kuom familia. 2 people, one male and female. One we purport to be maybe a driver and a female who was a passenger, all adults who had already passed on. Jiang'wen moke familia chielo to e masira mar apaya motimore daraja matenweke apaya ma Bomet kochomo Olenguruone. Yakwaro mogiro kamano kumiyo Ramogi TV ne weche manyien chenro mar oimore in kama kare mayudo weche manyien modo monon molu eyo makare. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bed kode chakruok nyaka giko. Kacha gi weche motenore kod mag somo kod midhiero mar oula mosebede pacho kaendi migao mar somo dhi loso oboke mag somo manyien ne jopuonjre moboke gi pi oketho e skunde. Mano yanko jatend migao mar somo mane otimo limbe skunde manie kaunti ma Nairobi motelo ne yepo mag skunde chieng' wuok tich. Machogu bende okone gi chano chwalo somo nyime kod jumbe ariyo. Ahinya to ne jopuonjre mag klas 10 kod 2. Judith Omondi ni kod ler mathoth. E skund primar ma Mathare North, buge iluoko kendo imoyo e dirot, motelo ne yepo mag skunde tarik 13 kaka piny owacho nyolando. Mae en achiel kuom skunde ma pi oula oketho mwandu mage kama oriwo buge, kuonde losruok kod oboke mag jopuonj mane otimo penje higa mar 2022 kod 2023. Chenro mar timo ler dhi nyime kata bed ni rameny makare mar skundno pok oduogo e wang'e. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu koni gidhi chwalo oboke mamoko ne jopuonjre ma oboke gi oula oketho kaachiel gi buge mag somo. The textbooks that were destroyed are quite a number, affecting almost each and every class. And as a government, we are going to make an arrangement with effect from next week so that we supply through KICD the textbooks which were destroyed. We are going to make an arrangement with the Kenya National Examination Council so that we can be able to provide and supply the certificates which were destroyed during the flooding. Eskunde moko bende chalo kopogore ahinya. Pi pod ni ute somo nyaka e ofis mag jopuonje. Kata kamano jokanyo mag somo yango ni mahoyo atamalo 90 mag skunde ni rang'iny makare motelo ne yepo wuok tich. Wasiro yepo ma skul niwach wang'eyo gima timre mier chien ka.
To be wadwa wacho ni wadwaro case by case study mar skunde ka kinyalo konygi. Atamalo 90 mag skunde Kenya ka tapani koro romo yepo ni wach ogirich ahinya. Atamalo 10 modong' kaka makoro unene tokani kata chwe maonge. Kama nyithindo dhi bete onge. Mashogu yango ni skunde ma ji obuorie gina pari e pacho ka kendo gimanyo kaka idhi dar jogo kapok ochopo wuok tich. Ka skunde machal gi pod rach mokalo matin ne atamalo 5 to jopuonjre gi ibiro chwali e skunde moko kata ibiro puonjgi e yor mbui. We are trying to explore means and ways how these particular students or pupils of the affected schools can either run through online, or in case we get this capacity in the neighboring schools, we can also be able to accommodate them in those particular schools. Ne jopuonjre ma klas 12, sirkal chano chwalo sombgi nyime kod jumbe 2 mondo duok kinde ma oketh kod oula mapek. We'll be able to look at it, particularly those who are in Form 4, and see how we can be able to recover by probably extending a few days, because they were expected to close down the schools in August for 3 weeks. So we might minimize the number of days that schools will be closed down in the month of August. Moko kuom jonyuol kata kamano ywak ni ok giikore mar duoko jopuonjre e skunde, ahinya to mane mwandugi okethore kaka ute losruok kapok piny owacho loso gigo duto. Mashule zingine utapata kwamba upepo imebeba choo na imeporomoka. Sasa tunaomba president bado asongeshe ili tukue tayari kwa mashule. Atuongeze masiku kidogo kwa sababu tujajua machoo ya shule itatengenezwa, madarasa itatengenezwa. Piny owacho nyicha olando ni skunde iyawo tarik 13 bang' chorgi nyime nikech midhiero mar oula, kendo gisingo loso mwandu mane okethore e skunde go mondo mi somo kik rochre. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag skunde midhiero kod dang'ni maparo koro kwako jodak ma Ombaka ka Kole sub county ma Nyando. Ma nyaka gi sani dhi nyime kod jot e skul primar Ombaka kaluwore gi chenro mar yawo skunde chieng' wuok tich kaka piny owacho yande oyango. Gilero ni midhiero mar oula pod okwako alworano e kinde mathoth gi to koro dong' maonge udi bang' ute gi ruombore piny kaluwore gi oulano. Gino omiyo nyaka sani pod gi jot e skulno. Kata bedo ni chal madak oketo ngimagi kod mag anyuola moko e andaki mar gamo tuoche. Gikwayo piny owacho mondo chwal yepo mag skunde tarik manyime mondo giyud thuolo mar medo dak e skul primar ma Ombaka nyaka oula duon. Okawinj maber nikech gimomiyo okawinj maber akia kama bodhie gi nyithindagi ok ang'eyo kama dhie kodgi. Koro nakwayo sirkal ni kuyie wach achiel ni obed owenwa sikul kata wik achiel kwang'iyo kaka pi dhi. Koro kata ka pi songo to wanyalo dhi gedo kata dho pi to nyithindo dhi sikul, kes maisa mar nyithindo ma sikul be dhi kethore. To wenwa kata wik achiel kende mondo wang'iyane ka kodhi nyalo rumo kata ka koth ok nyal rumo. Ka koth ok nyal rumo to ng'i kama nyalo ter to ok ang'e ni nyithindo dhi somo nao kata koterwa kune nyathi dhi akuno kabiro sikul. Onge kamwa dhiye makata ka sani iwuok midhi e ute watero ka ute wa gin pi wuok tich to semiwa deadline mondo wadar. Koro wan gi chandruok, warito chief assistant chief mondo ginyiswa ni twatimo nang'o. Wadak monywandre, wan joma chuo wanindo yorwa to mondwa nindo yorwa, nyithindwa nindo yorwa. Koro ok wadak maber. Kech bende nego nyithindo. Tuo bende. Kapod wantiere weche motenore kod midhiero mag oula, piny owacho keto tenge shillings milion 300 mar gero ute ne familia ma Mai Mahiu mane oula makoch oweyo kod midhiero. Kinde ma familia mathoth piny odhiero gi ringre ka ging'iyo ka ginyalo chwalo gi kuonde gi mogik mag yweyo. Walter Nyambaga ne ochopo nyasi mar lamo ne ringre ji 61 ma oula mapek ne okawo ngimagi Mai Mahiu.
E kinde la mar ko ringre mag ji 61 mola mag kuch nyocho nego tarik 29 dwe mokalo Mahimayu e kaunti ma Nakuru. Chenro mane opong' kod pi wang' mathikni kendo kuye chal makende mami picha mar chuny malit kuom oganda. Familia bura ochopo kod pichni mag jogi mowito ngimagi kendo pielo mosoma momuki kendo liel. Kama fupe oriedi ranyisi ni gweng' ma Kamushira kod Ruiru man Mahimayu okuyo. Kata odoko ni wuok tich jopuonjre yaw sikunde, moko kuom jonyuol wa Mahimayu owito geno kendo kar konyo nyithindegi sikul, to giwacho ni gin kod lit mar konyo nyithindegi e piny jokoling'thi. Mtoto alikuwa katika shule ya Snyder Victory Academy ambao sasa tumeadhilika ni watoto 6 kwa hiyo shule ambao wamebebwa na maji na hata shule wenyewe haiko in good condition, so tuko stranded hata sisi tutapeleka watoto wagapi. Anyuola machielo to wacho ni piny ochamogi ni mar podi manyo wuoro kod nyathine eka giik nyaka ringre moseyudi. Ni huzuni kwa sababu huyu mtoto wangu alikuwa mtoto mwerevu, anapenda shule, lakini sasa hatuko pamoja na yeye. Baba yake, mtoto wao mwingine last born hajapatikana bado. Moko ni kod adhonde mag hinyruok e dendgi ka moko maromo 4 kod achiel to pod nie ute mag thieth mopogore opogore. We have 61 people who have confirmed have passed on. About 133 people were rescued that were taken to hospitals. 81 were treated and discharged. 41 are still admitted. And 10 have been referred to other hospitals. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane ochopo Mahimayu e nyasi mar lamo ne ringrego oleo ni sirikal osechwalo shillings milion 7 ne familia man kod midhiero kendo gidhi yude 150 kuom anyuola ka anyuola mondo gikonyre godo weche mag ik, to moko biro yude 100,000. Na tukatoa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. So every family around here 150,000, wale wambali kidogo 200,000. Rigathi okoni sirikal kokalo migawo mar udi oseketo milion 300 madhi konye nyiewo lowo kendo gero udi ne familia ma olo weyo kod midhiero. Tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. Sirikal bendo singo gera paya to kod hospital e gwenge mag Kamushira, Ruiru kod Mahimayu kalore kod midhiero ma olo okelo. That road they are talking about, it's not for Mahimayu people or Kijabi people. Wale watu wanajua hiyo barabara, hata watu wa Narok kuna Kajiado going to Kijabi. Mumelia sana mambo ya barabara ya kutoka Mahimayu kwenda Kijabe. So tumekubaliana na waziri wa barabara. We are going to grade and apply good gravel to the right standard. Jakrom Gajwang' lit ok en lit kapok lit obedo malit alita. Lit kod chuny lit ema koro lieng'ore wang' familia man kod lit malit. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mahimayu, Nakuru County. Kaka Walter Nyambaga wacheno adier olit. Midhiero mar oula medo kelo pek e ngima oganda ka koro kata mine mapek kod mago ma dhodho ma olo dare miechgi onge kaka konyore kotenore kod yore mag dhie kuonde yudo thieth mago klinik. Kaka lipota marwa Millicent Adhiambo lerono, kopogore kod tuoche ma pi kelo, suna bende gikoni koro ng'eny kendo kelo negi tuo mar malaria nikech nede mipogogi pod ok oromo. E kinde ni makoth medo chwe ka nam bende ng'ok, oula medo kelo midhiero mathoth mopogore e ngima oganda ma bende osedaro e miechgi. Moko kuom mine mayach kod mago madhodho nyithindo matindo ma pi ne odaro e miechgi yango pek masani oula miyogi kaluwore ni ok ginyal chopo e klinik mar neno laktar kaka owinjore. Elo mine mapek, wawinjo matek, wach klinik pek nekech nyaka osiptende go be ji ojote, ji odake. Koro kata kaka tiang' wadhi e klinik onge. Kaka wajoma nigi mon mayach, kaka dhako wuog e kabonyo kanyagwal kikelo osiptal. Ma dhako mondo mi ng'i ni to nyathi me obedo nang'o onge. Wan mine madhodho wawinjo matek saidi. Nyithindo suna kayo,
kech be kawa pi bodara wakata kuma watede be onge. Pinyando mano biro ni omuomo utete. Onge kata kaka ji konyre koro. Giyango ni nede mothiedhi mageng'o suna bende gionge go moromo kuonde mage jote, gino mamiyo gin kod luoro mar yudo tuoche kaka malaria kopogore kod mago mapi kelo. Onge kata kaka wakonyre maber nikech wan onego beni wadhi e osiptal, then pige be mwayorogi kelo nwa tuoche. Kata kane in e dala to pigni odari e dala nyaka gikwaru gidau nyaka gichuori. Nyathi matin bende in go e dhodho. Sikul mane dhi buoke bende pi opong'. Ng'ama dwa mi kony ka be onge. Kidhi osiptal koni yudo ka dakteche be onge. Kendo weche mag suna be koro ng'eny ere mar kano nikech pi kako biro pok odhi te nitie kuno pi puro gurore udi bomukore. Midhiero makama bende ok oweyo oko. Mine mani kod nyithindo modak kod ng'ol, Grace Omogi yangonwa kako oula osemiyo kalo e pek gi nyithinde ariyo mong'ol makoro jot godo e skul ma Ombaka nyaka ne pi dare e dalane. Kaka inyalo ting'o nyathino to pek bende pek, to machielo be ok nyal, lwete be ong'ol, kata kaka oting' gik moko onge. Jochiw thieth mochung' ne chiwo chanjo ne nyithindo e gwenge bende koro yango ni oula oserocho chenro makamano kaluwore ni pi miyo ok ginyal chiwo chanjono ne nyithindo kaka dwarore. Sani nyithindo mobiro ok wanyal miyo vaccine nikech ngimagi nitiere kama rach. Koro watimo niya, chuno ni wawuotho kodgi, wamanyo kodgi kuma stima nitiere mondo eka stima mondo oket temperature gi mondo obed maber nikech kwachiwogi kaka gin ni waketo ngima nyithindo kama rach. Magi kwayo magin go ne sirikal kotenore kod midhiero maula miyogi. Nengo bed ni sirikal one kaka konyowa wan kaka mon mapek. Dhako kaka chiemo onge, dhako kaka dhi osiptal onge. Wakwayo sirikal ni ging'iye yo ma ginyalo konyogo mine ma yach bilagi gi nyithindo. Gimoro amora ma ginyalo konyogo be onge. Kata net ma inyalo umogo nyathi kama nyathi onindo net be onge. To ne wayiero nyaka gi gavana ka, wan gi seneta. Pok wawinjo ka gidonjore e weche ma dhi mbele area ma kuonde ma pi okethogo. Wan man go en mana mar chiemo to gi wheelchair ma nyathini nyalo bedo go kaka onyalo bet gi wheelchair. Nikech en ng'ama ninda sama jony to bo ywak moko nyal nindo. Nikech en ng'ama duong' be kosiko ninda nyaka 24 hours ool. Pile pile en adier moseyangore kokalo kuom migawo mar thieth ni koso dhi e klinik mar mine mayach kod nyithindo midhodho kaka laktar ochiko keto ngimagi mang'aw mar gamo tuoche mopogore opogore. Penjo makoro nitie en ni bende sirikal ni kod chenro makare mar neno ni yore thieth mag klinik ne mine mayach kod nyithindo matindo madhodho ok omedo rochore nikech oula. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakoro mogiko weri gi weche mag pio ula mapong' wadhi weche mag masira. Eni ji ang'wen nowito ngimagi e masira mar apaya manotimore e ulalo Matenwek e wang' apaya ma Bomet kochomo Olenguruone. Kamanda mar obila sub county ma Bomet Musa Omar wacho ni nyamburko matin manoyudo giwuothogo ne obayo kendo nyumore aora bang' tuomgi kod lori kowuok katokgi ka nyamburkogo duto ne ochomo Silibwet. Omar yango ni ji duto mane nitie nyamburkono matin ne owito ngimagi tok ne olutore e aorano ma pige opong'. Ringregi ne otere kar kano ringre ma Longisa e seche ma ringre nyathi matin to pod imanyo kendo pok oyudi. The canter lost control either due to a brake failure and it rammed onto the back or the rear of a saloon vehicle, throwing it off the road onto the river. Two people, one male and female. One we purport to be maybe a driver and a female who was a passenger, all adults who had already passed on. We also able to trace another body of a female, but according to preliminary information that we got is that we in the vehicle we also had a minor. Naomba tu ya kwamba watu wetu pia especially my drivers tuwe waangalifu, tuweze kuangalia kwamba tuzingatie sheria zote za barabara. En wach malit ahinya. Ne en fungruok ne jotuo
E kuonde thieth mag piny owacho bang' riwruok mar lakteche mag KMPDU chungo ng'anyo margi mosebedo kadhi nyime kuom ndalo 56 kaluwore gi winjruok mane gibedo godo gi piny owacho. Kata kamano, moko kuom jopiny to penjo piny owacho gimomiyo chuno mana ni nyaka bag ng'anyo eka inyalo winj ywak mag jotich e pacho ka. Dehano Londe ni kod lerno. Gikone to chenro mag thieth ne oduogo e wang'e osiptende mag piny owacho bang' riwruok mar lakteche ma pacho ka KMPDU chungo ng'anyo margi ma osebedo kadhi mbele kuom ndalo 56 bang' chopo e winjruok gi piny owacho. Moko kuom jotuo manochopo yudo thieth onyiso mor margi kuom rum mar ng'anyono ka giywago pek ma thieth ma osebedo katorogi e osiptende mag ji giwegi. Mimi nashukuru mtoto wangu ametibiwa vizuri mpaka dakika hii anaendelea vizuri. Mambo madaktari wenye kubila walivyosusia kwa kazi yao siwezi kueleza zaidi ya hapo, lakini kwa huduma yao nashukuru, walinihudumia vizuri mpaka mtoto wangu uko sawa kuanzia sasa. Hali hakuna shida kule ndani. Mimi tumeona kuna wagonjwa wenzetu ambao wanafanyiwa, hata sasa tumeacha wanafanyiwa exercise ya miguu, homa wanaendelea na matibabu. Yenyewe tunasumbuka. Wakati tunasikia jioni madaktari watakuja leo, tunasema wacha tuingie, lakini sasa wanatumikia. Gikwayo piny owacho mondo miyo ne ni gichopo winjruok margi gi lakteche mar geng'o ng'anyo machielo. Sisi tunapoomba serikali kuu ni kwamba ikae chini na madaktari, kama ni yale malipo walizungumza mkataba walioweka waweze kutimiza ule mkataba ili tatizo hili lisije katokea tena, kwa maana kwa miaka yote hatujawahi mgomo kama huu wa madaktari. Imetokea kwa mara ya kwanza, na tunaomba rais ambayo yuko leo anaongoza taifa hili la Kenya aangalie jambo hili na alikomeshe lisije katokea tena, madaktari walipwe kama wanaolipwa watu wengine. Jopiny gwenge mamoko bende ochiwo pachgi kaseyo sirikal kuom rito nyaka ng'anyo timre ka iloyo dwach jotich. Jotuo inyore mang'eny kabisa. Koro akwayo ni sirikal kane ung'eyo ni ubiro winjoru gi daktache, ok nonego we ji tho e piny. Ji otho sana. Jogi ne inyore ahinya koluwore gi tuoche matindo tindo ma oula kelo, machalo kaka kolera, machalo kaka malaria. Omiyo adwa ni mondo agone Susan Nakimicha, Ministry of Health, erokamano maduong' kuom duoko jogi e tich. Wan gi shida mang'eny, to mokwongo aduoko ni Nyasaye erokamano kuom daktari winjo duol magidok e tich. Ji nyotho mang'eny ka daktache nyogomo, kendo ji otho mang'eny mok wang'e kwangi. Jagoro mar riwruok mar lakteche KMPDU Bade Manyanza, Dr. Agri Oruenyo wacho ni lakteche te oseduogo e tich ka weche mamoko mosebedo kind lakteche gi piny owacho mag kaunti ibiro losi, machalo kaka barupe manochiw mag riembo lakteche manong'anyo e tich. Kweli mgomo ulisitishwa jana 5 PM na hapo tuliweza kuomba wanachama wetu waingie kazi. Kwanza kama law abiding citizens, wale wanakava emergency and accident departments walirudi jana, kuanzia jana usiku. Kwa hivyo najua kuna masaa walipewa masaa 24 warudi kazini. Bado kuna wenye wanasafiri, kushua by 5 PM watakuwa kazini. Matangazo ambayo yalitolewa jana na viongozi wa serikali kuu pamoja na madaktari kwamba mgomo umeisha, ndio imechangia sana kwa kufika kwa wingi wagonjwa ndio waweze kupata huduma za kawaida katika hospitali zetu. Ng'anyo mar lakteche go osekelo midhiero e osiptende mag piny owacho kuom thuolo malach, ka geno mar oganda en ni winjruok mosiko dhi bedoe e kind lakteche go gi piny owacho. Kadhi nyime ni jatend migawo mar arita Mithika Linturi, jatend migawo mano mapur Mithika Linturi chima kaone wuok oko mar chiwo neno makor ka kore e mibadhi mamiene wi mbolea mabandia. Linturi wacho ni en owuon ne onge gi ting' kata tudruok ma achiel kachiel gi chenro mar omenda migawo mar pur. E nyim komiti mar bura matimo nonro, Linturi wacho ni apisas mateo ng'iepo e bad migawo mar NCPB manodero ma piny owacho emane ochung'ne orage duto mag ng'iewo mbolea magikone to nofweny ni bandia. Do your duties as Cabinet Secretary extend to making public procurement approvals? No. As a matter of fact, we sat here yesterday and we kept asking for this approval. Have you been shown any approval that you supposedly made on public procurement?
I'm still waiting for one. You're still waiting for one? Yeah, which hasn't come. Please confirm that your duties are described at paragraph 6 of your affidavit. Yes. Do those duties, as outlined there, extend to approving public procurement decisions? Not at all. Ekoro mogiro kamano kuom kete era Ramogi TV gi lak seche gintiere ji mathoth mopogore ma dhi nyime kod nenowa kendo ng'isano Chieng' Emmanuel aneni gi eyo makare. Ero kamano ng'at ma bende luongore kaendi ni James Odhiambo. Ero kamano kuom kete era Ramogi TV wacho ni weche manyien chopo ni makare. Iwacho ni jogo mana wito ngimagi ya masira ma hiu Nyasaye oket chunygi kama kuyo kinyisa ni nitiere kanye. Ero kamano kuom kete Ramogi TV. Nitiere kod ng'at ma bende luongore kaendi ma bende jatij ruoth Bishop Wasonga kaachiel kod mano Bishop Joseph Otieno Wasonga kaachiel kod mama Jennifer Wasonga ka gintiere gwenge mago mag Sawagongo. Giwacho ni gin bende giyudo weche manyien eyo makare. Kamano kuom kete Ramogi TV to kod bedo ni ulemo na mondo mwatim chenro machal kama endi pile kapile. Nyakwaro mga juang kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikuni chenro mar Oimore. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100. Kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100. Kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa. Nikaniambia daddy toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie
kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach Sang'wen Otieno. Ekoro mogiro kamano komedo kete Ramogi TV wadhi nyime kod weche manyien chenro mar oimore na singo ni wantiere kod mathoth. Jotend arita kwe isayo kotenore kod tulo mag siasa mosebedo kanenore kaunti ma Migori ka jotelo mopogore kaunti no bende podhi nyime gi kwayo kwe. Efo marwa Jojuma ni kod ler mathoth. Endala uchiel nyaka ne koko mar siasa koro moji e kind joerago mar gavana ma Migori Chilo Yako kod jobon Mauri Mak Nyamita e kind hik mar jatij piny owacho mar kaunti ma Migori e sabkono Mauriri ka penjo koro pod thoth malo duoko karwe kod kokono. Moko kuom penjo ma pod dwaro duoko en ni ng'ama ne okelo kokone manoweyo ka ji ariyo ne ohinyore to bende obila otim nonro kaka owinjore. And with equal strength, we ask the police to properly investigate the incidents and bring all the culprits to book with speed, irrespective of their status or position. Nondo marwa yango ni onge ng'at moro amora ma osendiko dhoge ka otende kod kokone mane otimore ndalo auchiel mokalo. Mae bende ne oyangi kod commissioner man gwenge mag Nyanza, Flora Mwaroa. So far, none has recorded a statement, but the DCI is in the process of summoning them to record statements, and in the coming week, you will be seeing many of them having recorded statements. Mwaroa karakamani owacho ni nonro koro dhi nyime. We have started investigations, and if there is anybody who is found to have committed any criminal act, whoever that person could be, we are going to take action. Magi bire kindeno ma obile kaunti ma Migori osebedo ka yudo seyo ne gitenore nyakonchiel. The security apparatus in Migori County should not encourage this kind of situation. The way to build a nation is to encourage peaceful coexistence without the police lobbying tear gas and then purporting to investigate what they already are trying to fix. You see, we cannot have blanket condemnation of the police by saying that they are leaning on one side. There must maybe be one or two who are not behaving in the right manner, and the best way to deal with it is to pinpoint the specific officers. Jobura machon ma Migori John Dache Pesa wanyo tundarite kwe onego bed ni osewuoko kendo koro kawo okang' mar chik ne jogo manokelo tulo e kaunti ma Migori. Wadwaro ni ka ng'ato okelo koke liel e public place, security okaw cost mare giwuo kodgi mondo gikwergi, kata ka nitie ng'ama nyalo bedo charged mar kelo koko kamora mora, mano en chik ma sirkal nyaka tim. Maka po gitimo nyaka sani to wadwa kono gini mano to nyaka gitim. Pesa bende koro oseo josiasa ma koro osebedo ka kelo tulo e kaunti ma Migori e kindeno ma one koro gitiyo ne jopiny e chwalo dongruok. Ka wadhi e liete to wadwaro ni mondo wakel koko, wadwaro ni mondo wach makosa ma wedewa ma walarogo gik moko kata mabe tiyo kun mopogore nigo. Okadagi ni mondo ng'ato kik point out makosa mar ng'ato. Makosa kineno kuom wadu, nitie yore monyalo wachogo makosa go majiye. Achiel kuomgi inyalo luonge for dialogue. Uoyo kode tisiemo ni mistakes. Omiyo dang' ilok ni kar liel. Dwaro ni mondo dhigo e koko kinyiso makosa mar wadu. Tulo no mano wuok tarik 3 ma dwe mar 5 mar higani e sabkon Mauriri ok en mano mokwongo, ka bende ywak nitiere ni kata moko manotimre kinde mokalo pok otim nondogi e yono mowinjore kendo okang' mar chik koro kawo kod obila. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Ekoro mogi kod pod wantiere kaunti wa Migori kama weche osebedo koni kod kocha. Jaod bura Mauriri Mak Nyamita okoni en pod oikore mar chopo kendo chiwo ler ne duond bura mar ODM ewi koko mane otimore Uriri ka gimiye thuolo mar timo mano. Nyamita noloso gi Ramogi TV achiel kachiel.
Okoni wach ma nyowuok e ODM ni en koro ok oyange kaka jakanyo okawe gi buok nimar ne onge oko mar Nairobi kendo ne gibedo gi tudruok gi tend duond burano kaka nyocha winjore odonje bura. Okoni ka ODM dwa medo mbi mare mongirore kendo med mbi mbare owinjo omijo kanyo thuolo marom e kinde mantie wach ma inono kendo ni duond bura ni kod chike mayang kaka inyalo gol ng'ato bedo jakanyo ma ok okalo e twak gi jofwambo. E chwal report bang' koko mane muoche liel Mauriri ka olero ni jorit mare osendiko nendgi kendo en bende obiro medo chiwo ler mondo obila odhi nyime kod nonro magi mar yango adier. Kama e kaka ne oloso e kinde mane jafwambo marwa George Bati openje chung' mare e wi okang' manyokaw kod tend duond bura mar ODM. Koro tich ariyo kana ntiere Embu kar madhi gimoro saa 8:30 madhi 9 tayude WhatsApp barua koa e secretariat mar ODM kiwacho na ni idwaro ni mondo warom abiye bura mane timore nyoro e party headquarters Central Committee noluongowa kaluwore gi koko mane ntiere kocha. Tapenjo to umiya notice ma short kama nang'o nikech sani en madhi saa 8:09 odonje tich ka. Be nitiere kaka wanyalo chore mondo bed tich abich koso en gima ok nyal chore. Awuoyo gi Oduro Ng'wen e simu. Oduro kona ni no ka in mabor kanyo nikech wambo ng'eni en short to nikech bura wasecheko in ikri kok inyal bedo ka physically to kinyno ibedi mondo watudre kodi e yor mbui manjine happy virtual. Kora ne asawa ka ntiere thuolo manyalo donjo godo e mbui virtual, that's fine. Mondo mi gino dhi e record andiko barua ka ntiere gi kono ka ntiere gi Embu ma oro negi kendo the same WhatsApp mane gi orona ma wacho ni kaluwore gi wuoyo go gi ng'ama nondiko na barua nikech barua no bedo sign gi executive director mane Oduro Ng'wen. Wawinjore kode ni kiny sama bura dhi mbele an ibro miya chance mondo apia virtual mondo anyis ji aler gik manotimore chieng' mano antiere no. Nyoro kochopo saa 3:30 tagocho ma wuoyo go duor to kora no bura pok kochakore tadhi koni kech nan tiare kachopo gimora beach tagocho ne to duoka gi message onyisa ni wane bura barupi wanogo ka wadhi gocho ni in rita koro kana beda na rito koro achika cheko an pura rito koro kapo taneno kisomo statement iwacho ni an atamora biro koro mokwongo wacho ni mano ok en kido maber nikech manyiso ni kade gidwa luonga to do omiya barua kaka nomi jok moko barua chon to kanochuno ni nyaka bi mane ok anyala pie mbui to sama na gocho chama no wuoyo cha ne gikona niya ochuno ni nyaka bi da temo wuoyo gi joma mane wadhigo delegation mane wadhigo delegation be an wana telo ne ODM mampa chama mara oningo obedni gimiyo both sides thuolo mondo ng'ato ka ng'ato wach mare kopo ni gidwaro ni mondo negi kata obedo ni gitimo haki ne jogo ma members te to oningo bednia ka ng'ato kelo kaka ncha winjo ka governor wacho no en mano ndiko barua kano dhi accuse ng'ato to ng'ano be nyaka mi thuolo mondo bedi ane ok atamora kata sani ka giluonga pod ok anyal tamora mondo adhi aler makora. Namba mar 2 riembo ng'ato e chama nigi procedure ok nyal bede press statement ok nyal bede press statement ni ka barua moro de ndiko isome press statement ni wan wakia gin ne kama chama ntiere gi sheria mare sheria no emelo kata wang' mokwongo cha no manyi ni mondo yud kan ntiere gi makosa no dhi motim nonro magino wuone mane gigolo ni kata na timonade kana onge gi makosa. Mak Nyamita ma jakure nyalo penjo ng'amo gone kura gimomiyo gik mowacho notimo okone mano raticha kaka Mak Nyamita ma jago kura mano goyo kura ne governor anyalo penje mana kaka an bende jokura mogocho na moketa kom mantiere kawuono nyalo penje to moshimiwa manye wacho no ni biro gero class to kigero mano ratiro mok nyal pogo ng'ato giminyalo logoro wacho no koponi an ng'ama rach en duoke ni gimi wacho ni ok en adieri piem moningo wabedgo en mar tich
ka jamito gero ma kiny machielo ger ma ng'ani ogero ma koro japiny wacho ni ng'ani ni ogero maduong', ng'ani ni ogero matin, ng'ani ni ogero maber, ng'ani ni ok ogero. Kwa yudo mar piem bilano to japiny ma kawaida ma dhi konyore. Gi sama wantiere ni askari mamaga oseluongi mondo mi gidhi gimende gitim report mamargi. Kijanda manyo hinyore ni nikech ne en hospital obro dhi mondo dhi report ni no hinyore. Tiere medical report manyiso kaka no hinyore. An bende awuon kasani kura sitigo kabro dhi dala, an bende abro dhi kech oseluonga mondo amba dhi atim ang'o, amba dhi andika nonro mara mondo polis otim gine. An aonge dich gi polis, tan be aonge gi control moro amora mar polis. Polis manyalo interact go en mana bodyguard momiya maba wuotho go, mabe nyaka ne achak bedo go, nyaka ne achak bedo gi polis. Onge polis na kata achiel manosego mose discharge kata fara. Kaluwore gi tija kaka mjumbe, be okane mjumbe kende, wajumbe mang'eny romo gi jok ma jo sirkal. Akia gimomiyo Mark Nyamita ma ji osiko niko romo gi jok mantie sirkal to nitiere problem. Jowagi onge ng'ama pok romo gi president. Romo kode ok onyiso gimoro. To besides, president ma e wuon budget. Kiromo kode, kiyudo thuolo miromo kode tikwaye gimoro manyalo konyo jodala, onge problem. Onge problem. To kane maromo kode kende, jowagi te oseromo kode. Be in fact, odichieng' ma kata nyoro nyocha, kata governor no ncho romo kode State House. Sigiromo kode State House. Kagi discuss mana kaka pesa manyalo dhi ang'o, manyalo dhi county. There is no problem with that. Omiyo kik ji oendere ni en makosa kiang'o. Ji romo wajotelo, chitudore ji romo. Kata sani, jogo ma jo Kenya Kwanza, wajumbe matiyo kono, kata wan wajumbe moko luongo gi nyaka Harambee korwa kocha. What is the problem? Omiyo yadh weche mipenjo gi penjo mang'eny gi yuagruok mar japiny en tich. In tiji no emo mondo uwuo. Gini weche mapodi biro medlu nya kwara Mugajwang kendo bora ni gi chal nadu wadhi county ma Siaya kama kamati manono tij omenda e county ma Siaya kata Public Accounts Committee nodonjo odiochienge mar ariyo manono tij omenda mar ikomenda ma 2022 2023 kaluwore kod lipot ma janono tij omenda mar piny owacho kata Auditor General. Migawo mar omenda e county no Benedict Omolo pod noyudore tago maliet ka oyango kuma omenda mohewo milion 15.9 nodhiye. Kata lero tije manotimo bang' lipot manowuok kuom janono tij omenda yango ni omenda makwane lach kamano chal mogwenyore lipot kendo ok ginyal yango kaka notiyo. Kane duoko penjo makamano jatelo nowacho ni chenro margi mayudo ler ewi lipot makamano kowuok kuom Auditor General pok onyuolo olemo nimar pok giyudo duoko kowuok kuomgi, gino manomiyo kamatino oseye kuom yuolo e tich. For members, it is on. Are you doubting whether the 15 million is, there was an issue with the 15 million in the system? No. You see, the issue is that they need to provide the facts. So now we need to get the facts. So even when we write to FMI Center, they will then give us the facts, and then we will look at the transaction. Because that's, once you get the transaction detail, then you can be able to answer. Do you know how much, what the 15 million can do in Siaya? Do you know? Yes, I do. 15 million can feed the ECD children in my ward for 3 years. It's important that we decide on the destiny of this county, because there is lack of seriousness. There is a deliberate crafting of a motion of impeachment on you on the basis of failure or gross misconduct. Actually, I can tell you, if you go the way you are going as a good friend of mine, you will. Kawuok e county ma Siaya wang'ado tong' wadhi Homa Bay. Governor e county Homa Bay Gladys Wanga ogolo twak mare mar ariyo ewi chal mar county no. Kamano yango kenge ma osegoyo kod chenro ma en go ne bero ngima jopiny kokalo e chwalo chenro mag dongruok mamulo sectors duto. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, Governor Wanga bendo yango ni omenda maromo bilion 1.8 ok bi chulo e gorak bang' komiti mane ochuogo marango gope mag county yango ni ne gin mag miriambo.
Twak mare mar ariyo mane gavana Gladys Wanga ogolo od bura mar kaunti mamulo chal mar kaunti ne yore mopogore mag dongruok ne omulo sectors ma opogore ma ok ne sirikande oketa maino mar bero ngima jopiny. Gavana Wanga ne omulo sekta mar thieth, sekta mar somo, mano mar pi kod mar pur e kind mamoko ma ok ne sirikande sani koro okete maino mar konyo bero ngima jodak e kaunti ni. We have trained 261 community health assistants, and 2,954 community health promoters have been trained on electronic community health information system. 2,954 CHPs have now been issued with phones and are currently reporting electronically. The water projects we have undertaken, we have connected 15 kilometers of pipeline in Homa Bay town, 12 kilometers in Oyugis, 10 kilometers to cover Mawego Girls and Mawego National Polytechnic, and the new projects will extend water supply to Sindo, where we have not seen water, to Kanyaluo, from Tende River to Adiedo, and in Lambwe as well. Weche ma otenore kod gope ma pok ochulo wego rak kod jochiw mwandu mamoko e kaunti ni ma en $825.4. Komiti mane ochugi marango weche mag gopego ne oyango ni nitie gope maromo $1.8 mane gin mag miriambo kendo ok bi chul, ka oyango ni wego rak mane opuodhi tibiro chul gopegi. We have since received a comprehensive report from the Pending Bills, Lands and County Assets Verification Task Force on the status of the eligible pending bills prior to 31st December 2022, which stand at 825,461,833. And another 1,083,815, which was declared ineligible by the task force. All affected suppliers and contractors have been allowed to appeal and will get a fair, legal, and just consideration. That we remain committed to paying as soon as funds become available, and we ask for your patience. E weche magola ne okune sirikande potio kod migepe mopogore kamotingo nyaka sirikal mamalo mar medo chwalo kony ne familia bura masane koro pi mapong kendo muomore osekelo nege peke kaunti ni. As of today morning, I want to report that 7 of our 9 sub-counties have been adversely affected by the floods. 4,506 households with 22,530 individuals, hundreds of acres of land with crops, livestock and property have been swept away. We appeal to well-wishers and call on the national government to work with us as we have done to support our people. Moko kuom MCS mane oloso bang' twak makamano okoni pod gibi otiyo machiegni kod gavana kod jotend migepe mage e chopo singo mag dongruok ne jopiny. Wang'iya ne kabisa contractors manose mi tich manose kaw contracts. Wadwaro ni ka koth rumo ni pap to gidonje barabara kendo tuomo ikruok ma county government mar Homa Bay osebedo godo e chenro mar mondo tim. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ero kamano Ali Abich kod report machal kamano en Sach Sigana. Nyakaramogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo mar gin kanye kawuono wamanyo ni jaod bura machon mandhiwa Matthew Otieno Ogingo. Ogingo ni achiel kuom jod bura mane otiyo e od bura mar Lejco. Kendo kaluwore kod tich mare Otieno nochamo nyadhi e dongruok moko kaka gedo mag sikunde kin mamoko to kod bedo achiel kuom jogo mane ochuo wang'gi kithulo oko tend loch mar Wagunda. Itachino ni Walter Nyambaga miyo sigande mano thuon ka jidhi thuon ka jiduogo. Nyakwaramogi, bende senjo ka ng'ato goyo mbaka mag jo od bura mag Lejco. Ang'eyo ni pachi chamore kendo ipenjo ni Lejco no to en ang'o. Mondo wayud duoko mar penjo, wanyono wuoth nyaka ka chung od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay mondo wabil wach kod Matthew Otieno Ogingo. Thank you. Wayudo rwak kendo mbaka chakore. E higa mar 1936 e seche mag odhiambo, Matthew Otieno Ogingo nonyuol kendo chako sombe Ratanga kendo ng'inyo ling'any mar sombe nyaka piny libamba ma Uganda. Asomo Ratanga
Sumaro gine Mirogi adhi atimo penj mar KP machon cha Asumbi higa mar 54. Koro akaya adhi high school Uganda, school ni St. Bernard's College, mabede masomo matieki somba mar nyaka A level taweyo orumo. Matthew Tieno Gingo nochako tije mar puonj e sikul mar Bondo Kosiemo e kaunti ma Migori. Nachako puonjo ka an trained teacher Mirogi, mapuonje for 2 years kata kanyo. Adhi school ni Bondo Kosiemo in Migori currently. That time then they were master there for about 2 years. Then I work at the school moro e piny machielo ni Makama antie Kwabwai Wachara school. Ogengo miyowa kaka ne odonje siasa to kod kaka piny ne opogi e kindeno. Ka kanyo tadonjo me politics machakore 63. Emano yiera as regional assembly member mochung' ne Ndhiwa, with Odero Joey as counterpart for parliament mano chung' ne Lambwe noriwowa ojomodak malo ka, yani Kwabwai, Kanyikela, Kanyadoto, Kanyamoa, Kabwoch, North Kadem, kata dhi okawo kendo pinje 5 mamwalo. Wapenjo kaka siasa ne chalo to kod chama mane ni kod mbi. Na kanu mane party na piny luo te na kanu. Pinje mamoko mane nitie kadu APP. Piny luo to na kadu te. Teko kanu ne chalo nade? Tek kabisa. No tek. And felt across the country. Mok nani ka kende nani piny luo kende nani kama na chungi ni kende. Ere kaka ne chano campaigns magi kimuvu resources? Well, na manyo siepe mana ng'era go chong kada kinde mana ni puonj mana puonjo kunde mana ng'eny nyithindo mana puonjo joma madongo ne gwenge opinion leaders joma timo tije mabeyo machalo ka farmers ka traders jogi mano mashole mowuoyo godo oluongo gi owuoyo kodgi kwayo gi ginyalo mi support. Kata odoko ni geno ne nitiere mamalo ahinya e weche mag dongruok, liet mag chopo kare singo mage to pod ne gwonye. Well, pressure ne nitie mar kelo gik moko mar neno ni gik ma benjo piny dwaro inyalo deliver. Well, negi revolve around. So, no election ne obedo ngima ma ji, somo mar ji, kuonde kaka inyalo wuotho, gik makamage manomiyo koko nobedo ni mondo ji owe obed on their own. Kiwasungu ne temo kanyono gi, kata somo ni ne ok somo ni kare. Ogengo wacho ni Wagunda nong'wano sikunde mabet beyo, kendo tayogi gino moleyo ni nogwetho oko jirotenge rem yudo thuolo mag yudo tiegruok kuonde mane ni kod tiegruok mabith. Wasungu nokawo sikunde mabeyo te magin nyithindgi some. For instance, e Nyanza kama ngima sikunde manogo miluongo ni high schools ne gin manok kabisa. Ne nwang'o government school Kisii ni mane school maduong' with Musongo as the district education officer ka based in Kisii, and school achiel no kende. Kidhi Central iyudo Maseno jo Anglican Church be mokelo. Kisii ne luongo ni government school nikech ne onge jodin manokele. Omiyo wabedo ja od bura mar Lejko to kod kaka lach mar od bura ne chalo. Ne wan ji 20 ching aparo 20 jo Kisii ja 8 jo South Nyanza jo Moaka
ka pod one part of South Nyanza in Vitono ikuro ka luo ka noriw gi jokoria kura ne nitie ng'at achiel ka ne nitie ji 18 Costa Kisumu ne nitiere bende the same number ne wan ng'ama Ugenya no ni iluonge ni Kiliopa Utieno wan gi ng'ama Game miluongo ni Wuod Frederick Otieno pimono lemo machwe mane omiye e kinde mag lechko. And as far as I'm concerned, Kane Oyera as vice president, no mere powers to in the constitution as the regional, as the cabinet of the region. You know, omi TJ ni tiere to na ange cabinet mananem na chair non de ke constitution. Yeah. By virtue, marbedo vice president responsibilities magi nebedo spelled out. Maga chiel kuomgi ne en regional chairman mar the cabinet no the cabinet ne tij mano year mane tiyo tije ma specifics koro ne tiyo committee mane an a chair by virtue of being vice president. I was also in charge of finance. Omiyo picha mar uchumi e kindege mago ne nitiere pesa miwacho no bed ni ok ne ng'eny ahinya en ni power mane en go kaka no tin no to bed ne gi power value man mar pesa ne mali malo kaka tinde sani kid chopo e parliament kidwaro gimidwaro of course gigo the sum total mar gik ma jo Kenya dwaro duto. Okoni Daniel Arap Moi ne osiepne e gino mane omiye thuolo mar tiyo kod riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe. Well, I did not have any problem. Naonge kod gigi problem. I remember na chako chon kata kanyo mokwongo ni abede East Africa. Parliament mina na dey 69. To before then, nati ati sirikal. Ogingo miyowa picha mar yudo thuolo mar bedo jalejko to kod ber mage. Watiyo maber. At that time, you remember, and Home Affairs Minister Jaramogi, and it was a thing having an oversight over regional assemblies. Remember one time he came and had addressed us of a few problems, one and a quiet encounter. I think our civil secretary, Manan Musongo Mane PC John, was a bit of a funny fellow. We don't know what was happening, and they got him deported eventually on return back to Nairobi. So with Mboya, we had excellence, relation with him, no problem, all through and through. The dissolution Obido Modonjo kum as a regional setup. E kinde maka, omiyo ayuarruok mane nitiere kind kit telo mane Kenya dwaro tok thulo oko tenda goko mar wagunda. People like Kenyatta wanted a centralized power, more decentralized. And that was in his mind. The others, like Ronald Garlageni, Manenegi, their party Kadu, Nedwaro, a regional setup. Nikenegi Fia, Nijo Luoko, the Wigijo Kikuyu, Gibiro dominate other tribes. Okay. Togindongruok mage michame nyadhi. Well, of course. I mean, we developed the headquarters, Makadioka, and it's my making. Post and telecommunications, Katamande Wakan, my making. All the way Katamasuricha, Mago, my making. Bridge construction, Minanuma Ongerno. That's my making, not of Chologor. None of your people. Orea, when you're going to Rapogi, there used to be a small ferry which was not helpful at all. We managed to the use of the military, nobody some bridge there. Uneno mungirore kendo badi ungilo, siri en kit chiemo mane. No, acha muchimbluo ge ara enya, leo timitedo ge ara suga, aro deck, potash aero. Ainya, my mom was still alive. That was my very good food.
to pod ahere, pod ayude, pod achame. To en kod ote mane ne jotelo masani? I would rather they revert to 1963 when the country was led by patriotism as an ideology. That should be an ideology to embrace. Eka ginyalo konyo ji te. To koko timore kamano, to puri weche jibiro na yuare. Biro na winjo weche mag ni ok oyier maber, ok otim gini maber, ka gimoro timore marach, mathin medo bedo gima duong'. To ben omedo mana baro ji, omedo mana pogo ji. Nyakwaramogi, erokano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni kwanya achiel ariyo adek moko ka jatend chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga. Wood Koweru, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV to kunjo sigana mawuok kuom thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo wadonje weche mag ohala. Riwruogwe kembe marego sukari kes ma obugo chungo chenro magi kochakore kiny ka gikwedo okang' mar doho chunogi ni nyaka chul jous niang' maromo shillings 5,900 kuom tan ka tan mar niang' kowuok e shillings 5,100 matiyo sani. Jakom riwruogno Jayantial Patel wacho ni gidhi loro chenro magi ka girito gima doho biro ng'ado. Patel wacho ni chuno kembe gi ng'iewo niang' e nengo mohewo 5,100 en rocho ratiro margi kendo biro hinyo dongruok mar sekta no. Okang' ma kamano dhi miyo kembe yudo lal kendo jopur gi jotije mathoth dhi wito thuolo mag tich kod yuto. En niang' ichulowa sukari kende, en niang' molasses niang' wagolo, en niang'wa ni nitiere gimiluongo ni chuodho miole puodho kaka fertilizer, en niang'wa ni nitiere bagas ma kambe gitiyo godo ka tiyo gi stima ka giriembo godo turbines mag mills. Omiyo wawacho ni nyoro millers nyobedo piny kendo gigolo barua moro ma gibuogo wago ni gidwa loro kambegi kochopo tarik 10. Ok wabuogi kata matin. Kendo wawacho negi ni dhi mbele mondo ulor kambego tarik 10. Sani wadhigo bura maduong' Kakamega kendo wawacho ni millers manyocha ogolnegi order mondo ochul japur siling 5,900 nyaka pesa no gichul. Wadhi dok e kot kendo en ketho chik mar order mar kot. Japur nyaka chul pesa matin siling 6,500.
Kambi mochung' ne thedho teko stima e pacho ka kokalo kuom tiyo gi pi KenGen oyango ni giriwore kod piny owacho kod migepe mamoko e keto chenro mag rito alwora kokalo kuom pidho yiende kaka achiel kuom yore kedo kod midhiero mikelo kod lokruok e futo mar chal mar kor lwasi. Kane gitwak gi jofwambo romo margi mar 12 mar G2G Innovation, giwacho ni yawo mekgi bende konyo e duoko chien midhiero mag oula nikech yawgo nyalo geng'o pi mawuok aora Tana maromo bilion 5 cubic meters. Gino makonyo e kedo kod midhiero mar oula kinde ma koth chwe. Bende gikwayo piny owacho mondo koro oneni girido weche arita kwe mondo weche dongruok mane onego kambi margi mar thiedho teko stima Kisii kik chak nene kambi moro amora e pacho ka. Beyond water management, KenGen is deeply committed to environmental stewardship. Our tree planting programs have been robust with over 350,000 trees planted and supported last year alone. This year, we have expanded our efforts even further with innovative initiatives like employee tree planting exercises and partnerships with golf courses across the country. As we speak, our large hydropower dams in Seven Forks have reached full supply capacity and now hold a combined volume of more than 2.6 billion cubic meters against a total flow from River Tana estimated to 5 billion cubic meters. Our security system is quite elaborate. We have engaged private firms to take care of our generating power stations, and we also have systems that are able to monitor, and we have actually secured our bus stations across the country. Machiegni pau tuke Joelin Jerotich kod Fanuel Kipsus-Gay biro telo ne tim mar Kenya e piem mar luoro gwenge mano cross country mag piny mangima World School Cross Country mibiro bago ngong Rescos Nairobi chieng' Jumapil. On the 12th is the main competition day. Actually, the only day for this event. The rest is just to support the whole process. So competition day is on 12th. And that is where we will have all the 21 countries and over 460 delegates here. We want to request the public, because it is an open and free entry. We ask the public to come as many as possible, cheer the Kenyan team, cheer the world, and give the people a befitting welcome so that we have a day to remember. So we are really excited for the upcoming event, and really, Mr. Dwale, thank you and your team for all the preparation and all efforts that you are doing. We know that you have heavy rains, and we are looking forward to the good weather and the good competition days. So to come and to support this event. Thank you. Report ma jomoko ok biyiego kata jomoko yiego de weche mag adhula. Jatugo mar Real Madrid Joselu nowuok e kom kaka jatugo mar akiba kendo loyo gonde 2 mano konyo Real Madrid donjo e finals mag tuke mag Champions League tok loyo Bayern gonde 2-1